Erokamano. Idwa medo moro kapok amiyo governor. Ing'e ni kanya do gwenyra gi Kenya. Ing'e ni kidonje gi miluongo ni protocol. Pile neno koga kawacho kae ni nitiere kaka ne nitie gi dhok songo ni protocol H. Nitiere kaka nokolu kaka chik dwarore. Wang'e ni macha ne liel. To kata ka ne en liel, no ken liel mar jasiasa, kata minyalo wacho ni mae ne nitie gi representation mar national government. Nikech ka debed ni ng'ato kaka Waziri Owalo no biro gi rambi mar migosi William Ruto, kata jalupne. Tido giwacho ni koro nikech en gi rambi mobiro godo no, koro en mowuoyo motimo ang'owa mogik. To kano kobiro go ma en obiro ywage kaka osiepne, kaka ng'ama nong'eye. To koro yudo ka kendo koro ng'ama koro bedo maduong' kanyo en governor mar county no. Mana kaka iwinjo jogo wacho ni ka koro sirikal maduong' representative maduong' cha onge, to koro county government kae ema ng'ama otelo ne county timo ang'owa bedo mogik. Koro anaparo ni king'iyo mano, to kata ng'ama ne tayo chenro no onego bed ni ng'iyo ni to kae obed nikech kata remo ni winjo kwacho mabe ni an kabiro ka PS abiro go gudu ariyo. Abiro go gudu mar osiep, to abiro go gudu mar wuon ng'ama tiyo godo. Koro ok ni nobiro kobiro represent William Ruto e liend no. Nobiro kaka osiep kendo nobiro kaka jakanyo ng'ama otiyo godo. Koro aparo ni magi gik mano mixture nitiere nikech apani ng'ama ne nitiere kacha cha en nong'iyo niya ma PS mar interior mobiro e position ne mar PS mar interior. Ma waziri mar ICT mobiro e capacity ne mar waziri mar ICT. To wigi wil niya ng'ama ne giiko ni no kena government official mama ne in state function maginyalo wacho ni koro protocol wang'iyo ni koro wa represent ang'owa sirikal maduong'. Aparo ni kanye mane ng'ama ne tayo gino no onego kete ler maber mondo mi kane koro wajumbe moko giwuoyo to wuoyo kaka wajumbe to gitieko gi governor nikech mato kare magi jogi ne wuoyo loye mar Siaya. Koro ene manyaka ne weye ka koro kawane kar siasa kanyo ni ene ma mondo tim ang'owa mondo otieki. Erokamano. Governor, go e wiye. Victor, wayu wiye.